Amerika Donald Trump oyango ni Piny Amerka oikore mar kedo lweny gi piny mar Iran. Wach mano oyangi kod Trump koro nyiso ni piny Amerka dhiro dwaro mar rakruok kod piny mar Iran mar kedo kod gige lweny ma piny nero osebedo godo kuom kinde malach. Rakruok no ichano tim kod piny Amerka bende chal ka gima siro lwedo wach mano oyangi kod jatend migao mochung' ne jolweny e piny Israel mar yango ni gin bende gichano mar rakore kod piny Iran. Okang' ma kamano koro biro tok ywaruok kod luoro bedo e kind piny Iran kod piny Amerka kaluwore kod tieko kod teko mar nyuklia. A short time ago, the United States military began major combat operations in Iran. Our objective is to defend the American people by eliminating imminent threats from the Iranian regime, a vicious group of very hard, terrible people. It has always been the policy of the United States, in particular, my administration, that this terrorist regime can never have a nuclear weapon. I'll say it again, they can never have a nuclear weapon. And we sought repeatedly to make a deal. We tried, they wanted to do it, they didn't want to do it. Again, they wanted to do it, they didn't want to do it, they didn't know what was happening, they just wanted to practice evil. Jakom duond bura mar ODM Gladys Wanga omedo ywe chung' mare ni duond bura no geto kom jalup jatend piny